Anyola mag rawere manyocha owito ngimagi masira mar nam ataro Mombasa bang' yie nimo kodgi koro osejota chenro mag piem manyocha masira no timore. Giwacho ni rawere mane owito ngimagi ne onge kod lony mag goyo abal kata kwang' e nam kendo ni ne owinjore keto kenge makare motelo ne piem makamago. Joja wako ne giler koya e kaunti ya Mombasa. En gweng' ma Bangladesh e od bura ma Jomvu Mombasa. Kae ne wayudo karumbi mar lit kod kuyo kwako familia Caleb Otieno ma en achiel kuom rowere mane owito ngimagi bang' yie mane gikwang' godo nimo. Min mare pimona kaka ne oriko kwere mondo mi kik odhi e piem makamano to chutho ni mar ne okia goyo abal. Tarik 10 chieng' Friday nathi nowuok akuo nokaneno nathi chakre gokinyi. To koro kane nathi chopo ka koro chopo saa 11 kama madhi saa 12 tema na winjo sim nathi olwarena. Taywa ni gima ne nathi ndong'isa chieng' mande cha. Kapok wachopo to nyathina cha noyudo teko mokwayo sim mogocho. Gima ne nyathina onyisa, mama Caleb amekufa. Alipanga vitu vingi mimi na yeye. Akipata kazi ataweza kumhudumia mtoto wake na mimi pamoja na mamangu. Ne bende giseyo jota chenro no kuom rem keto kange mowinjore magayo masiche mane kidek muoch e kinde mag piem makamano. Mashindano machal kama timre kata Jomvu koni Miritini. Tiyudo ka nthindo temo riembo dawni nomi safe life jacket to nevi ni butgi kata jong'wech moter marathon nathiwa aneno maka jo pikipiki ndege ni malo ja pikipiki ni piny mtoka ni bathe nango gi somthindwa e pimonge life jacket litna maradier. Ni mashindano mora katimore, ambulance ni kanyo, Red Cross ni kanyo, joma escort mchezo matimre bende ni kanyo, lakini margi ni nobedo mopogore gi tuke masebedo kaneno. Ken ratiro mondo mi ter nyathi odhi otim gimoko ng'eyo kata ma sikul kipuonjo nyathi ok nyal kawo nyathi me grade 1 idhi miye piny mar grade 7 mane hinyo nyathino. Onge mar tije kind rowere gikoni en achiel kuom gigo machal ni ne olombo rowere e piem no. Nathino onge lony moro mar go abal. Badanga wachi no ng'ia go abal. Onge nathino. Onge. Ne giromo gi nyathina Manono Soreka, iluonge ni Alfred Wela. To giluonge gi Idrisa. Wela bi wadhi. To mano ng'ala machuok kowuok e odgi Caleb ne bende wayudo anyuola mar Tom Wanyonyi ka bende piny ochamo kaluwore gi tho wuodgi ma bende ne onimo kod yieno. Min mare koni wuodeno machogo ema ne oketo geno kuome omiyo tho mare ohinye malich mokalo. Nitapatanikana mtoto wangu kama anapumua, hata kama atakuwa kiwete lakini nitamuona. Lakini kumbe mtoto wangu nitapata hata ana mapua, hata ana macho, hata ana chochote. Sasa hiyo kinyasa ndio imenijulisha kwamba huyu ni Tom wangu na zile jezi zake za boli. Nikajua ni mtoto wangu, lakini mtoto wangu angekufa kwa vile watu walikataa kufanya msaada. Achiel kuom rowere mane otonye masirano okoni onge mag thuolo mag tije emane oterogie piem no ka bende okoni pok giyango maler gimomiyo ne okoketi ikruok makare mag gayo masira. Wenye event toka hiyo kisanga imefanyika hadi wa leo hatujai waona. Walikimbia tu immediately after sisi tumedrown kwa maji. To e kar kano ringre ma Coast General Mombasa, anyuola mar Stephen Karembo ma bende ne owito ngimane to koro ywak ne piny owacho mondo mi oluw matut ndach masira no kendo kawo okang' ka diponi biro yangore ni jota chenro ne oyulo e weche mag arita. Magi ne giwacho ka gavana ma Mombasa to ne oramo ni tend county no ne okonywandi e chenro mag bago piem makamano. Haki mar nthinda dekgo totontie kendo sedhi pio seloko na nying nathi luongo ni maremu gitimna haki ne nathina ni ene nyako tede wuoye na odani apitho nathina no kan single mother. Sirkal okonywa nyithindo mobedo idleness e mtaka
giduognwa kasi mtani. En lit kod kuyo ne familia ni kuom wito nyathigi ka koro maduong' mag ywago en mana ratiche. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.